kingado to kosengadi to bende wabobedo ka wapidho moko machua trees gi iyango gi nango ni ma yien moti makori nyalo ngade kapok adonje gima kama nyango odonje no we monda clarify ne king'io forest sector development wadwaro ng'iyo pidho yien to kod tiyo kod yien mwapidho gi mano forest industries wasebedo problem Kenya industry development kane wachako plantations mochako bedo mature about 1970s ka ne koro nyaka wa develop industries mondo yien gi obed used effectively koro ne nitie joma puonjo ji kaka sawmillers ma bende ne wan kod a training ma based Nakuru mano puonjo ji kaka sawmilling onego tim nikech wang'iyo ni yien gi be ok onego bed wasted sawmilling kod riekone mok wadwan waste obedi ahinya koro mano notimre to kochopo 90s ka to gik moko chako kethre koro sawmillers imiyo allocations magi to gitemo kwalo moko jo forest department bende dwa timo karabati gi jogi koro gik moko nokethre ochopo ko wachopo turn of century to koro odhi marach ma koro ne nitie na a few large scale millers team sales webuye ema ne imiyoga yien a lot of small scale sawmillers nogore piny business nogore piny gima nyocha iwinjo ka president owuogo ni en ong'iyo kada industry regulation odwaro mondo the small scale sawmillers oduogie business nya winjo kowacho mago kembe matindo tindo mosebedo ka loko hanbao yes mondo oduogie business ochati matinde ni e kinde mane oket kum makamae kembe makamago noyudo hinyruok ne gipodho no podho piny makamo winjo be ni chiero kembe makamago yes kembe matindo gi ema employ ji rural areas nikech gin scattered koro mago ne ogolo tijego duto nokethre to ka ukarabati onge to nego gibed encouraged kada weche mag makani ka wan joma serious onego bed maka ok en gimitime kuo onego bed a proper business ma regulated makana jamakani onego ondik ji makonye ginane wang'o maka to use in a regulated way to atimo gik moko mag kuo omiyo time gotieno koro ikele ka to kada joma ndiko be ok wadwa nwang'e nikech en gila kuo omiyo development mar sector osebedo marach over a long period of time koro gima nyo president owuogo ni onego wang'iye in the proper light odwa break the cycle ma no kethre mar employment in rural areas kendo onyalo organize mano bro bedi advantages yes okay